Bas nanyikwara mogajuang kawuora mauntie ma iluongo ni Sir Aluoji Panoran. Kawuono dani mondo mi awuo kod joluo matin and especially joma madho kong'o mamer. Sani ing'eni koro osemoke ma kochakore sa 11 kata sa 10, sa 8, each and every Friday, Saturday, Sunday, dhano dwa miel maratari. But nitie gimoro mane aduogo afwenyo matin ma nyaka ashare kodu. Kopo ni in ng'ama chamo kwete, kama wewe ni mtu wa kukunywa, kopo ni madho kunyagi, stick to kunyagi. Kata bed bani osiepi moluongi ni yawa, bi mondo wameth kama. Madh giming'eyo. Kopo ni madho kunyagi kata imadho gine, imadho JB, madh giming'eyo. Kopo ni madho Jameson, madh Jameson. To kik idhi e club ni in ja kunyagi tidwa ni madh Johnny Walker. Ng'eni standard ma kunyagi terie, Johnny Walker ok nya terie. Ineno, gigi pogore. Koro samoro inyalo madho, wawach ni in jachang'a ma tipi. Tibukori, jachang'a nyalo tiyo gi kunyagi, is okay. Jachang'a with kunyagi, that is fine. But wawuonde ni ja kunyagi tidwa ni madh Amarula. Nikoni neno ni Amarula yot, then yayo kunyagi timadho Amarula, ibiro diewo. Nikech ombich mag iyi oseng'iyo gi kunyagi, mane gima girito. Maka giwinjo ni harufu mar kunyagi ondong'o e ini kendong'. Bas, gin gi semer ma gin koro gipako, gin gilemo. Gin koro gilemo e iyi. Ing'eni ng'ato kidwa ni mondo ineno ka ng'ato mer, to ombich. Ng'eni nitie jok ma celebrate bende iwa, gi celebrate. Like koro wawuondo ni imadho kong'o imer. Gimomiyo igori piny cha, ng'eni ombich bende omer. Ombich, the way kaka samoro ikwang' kama ikwang' tigori piny. E kaka ombich bende timo ang'o? Ombich bende kwang' e iyi to gore piny. Nikech joge ma kwong' mer mokwongo. Nikech sama imadho kong'o cha, to kale ombich. To ombich lisi alisa kombich oselise. Koka gine ne thidhia, nitie gimiluongo ni thidhia, ng'we kong'o. Ng'we kong'o ema koro ombich gini weni to gitero ne wiyi, gitero e obwongoni. Ng'we kong'o ombich gini weni mondo mi odhi e obwongoni. Matiende joma kwongo mer gin ombich mag en iyi. Ineno, gimoro kaka small intestine will be the first. Gimoro kaka large intestine, gimoro kaka esophagus, gimoro kaka, what do you call it? Your anus to biro mer mogik. Gima mer mogik kuom dhano en anus. Your anus. Sama imadho kong'o, gima mer e dendi mogik. Mabende en wanyalo wacho ni yawa, en ochamo ginene, leftover, en anus. Nikech en opogore gi ka ombich mar gini. En imetho ametha. Then sama koro idhi e chocha, eka koro yudo teko ka koro gigo kalo mondo en be omer. Ineno? Koro mago one of the things ma you should know. Yeah. Koro gima awacho ni if you are kunyagi person, stick to kunyagi person. The kunyagi bottles. If the Jamesons, the guy from Jameson, stick to Jameson, your friend. If you are the guy for Amarolas, stick to the Amarula. Because kadwa na wat kisomo mang'eny. But bed kanyo in gimoro idwa ni mondo mi meni dang'ni ni in ja gini